Happy New Year 2026. Nyakora mungajwange no mara eni higani nganario prayo kwa dau chiel. Echako e makare kata kamano odiochieng' ma kawuono ne thoth oganda opong' kod kuyo kaluwore neno odiochieng'no mano winjo bed ni mosenindo Guy Raila Amolo Odinga chopo e higni 81 bang' nindo chiegni dweche 3 mokadho. Nyakora mungajwange miyo kawuono no bag nyasi kuone opogore mar dialo chieng'no mar nyuol mare ma en tarik 7 dwe mar achiel. Wagoyo touch kuone opogore kama bende wamenyoni kaka ne nyasi go bedo odiochieng' mangima Nyakora mungajwang'. Kabina mi thuolo mar go kodwa mbaka nya oro ote magi ahinya to ni into iparo Guy mosenindo Raila Amolo Odinga e yo mane kedichieng' ma bende koro ni pare kaka odiochieng'no mano nyuole. Lai en aria de kauchiel nono wantie live e Facebook Ramogi TV ke Imri ma Eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thondweche. Nohero kilo ji together. Edwin Sifuna en Secretary General Mar Party. En Wood Baba. Onge kumodhiye. I have listened to every word that you have said. And as I said at Mzee's burial, it will not be me to wreck Mzee's party. Mama Aida Odinga okwayo jotelo masani taudun bura mar ODM mondo mi owuothe e tuch achiel ka owacho ni mano ema nyalo medo mbi margi. Wamor bondoka nikech wa celebrate birthday mar Baba Raila Amolo Odinga. Nyasi mag yango chieng' nyuol manosenindo Guy Raila Amolo Odinga otimore ka oganda mathoth pod medo poe kendo yuage chiegni dweche 3 tok tho mare. Piny owacho mar Kenya wacho ni kaunti ma Nairobi no timo ketho mar chiwo oboke mane oyiene weg gorofa mano ruombore kar dak ma South Sea medo gorofa moko 2. Machiegni Nyakora mungajwang' jaloko en Wilson Ochuka, nyinga Lydia Okeo. Chenro enoimore machiegni. Minod mane eno Guy mar ODM Mama Aida Odinga okwayo jotelo kod jokanyo mag duond bura mar ODM mondo ket kwe kanyakla mar joot kendo neni olos weche duto makelo fuere duond burano e kindgi giwegi kokwayo jotelo owe kiro weche e lela. E kinde dialo nyasi mar nyuol mar mosenindo Raila Amolo Odinga e dalane mantie Karen e boma Nairobi, Mama Aida bende oketo ler ni onge ng'ama riembe duond bura mar ODM kolero ni ji duto mantie duond burano gin jokanyo kendo onge ng'ama biro golo ng'ata e duond burano gi thuon. Cynthia Onyango chako chenro mar imore. Higa 81 higni ma ogai machon mar duond buch ODM Raila Odinga de orwako odiochieng' ma kawuono. E tieloni jotelo, osiepe kod familia duto oriwore kanyakla mar paro ng'ama ne Raila Odinga en kendo puoyo moko kuom okenge manokawo e kinde manongima. E thuoloni Mama Aida Odinga oketo ler mare kaka min piny ewi tungni kod fuere mosebedo kokwako duond buch ODM ahinya to ewi ng'ama dhi gi jomadong'. To party ni nen mar party mar Jokenya duto. Kendo baba nohero party no gi chunye duto. To nohero Jokenya bende gi chunye duto. Omiyo an daher kwayo ni kapo ni nitie gimoro matin ma kamoro ok dhi maber to pari en baba ne bedie do wacho ang'o. Nohero kilo ji together. Edwin Sifuna en Secretary General Mar Party. En Wood Baba. Onge kumodhiye. Ka wuod ruoth to yuriembo nyithindo moko e ot. Unyalo bedo gi gwandruok to bedru piny ulos mondo ubed kachiel. Onge ng'at miriembo. Bende onge ng'at mawuok. Okwayo jotelo manomi ting' mar tayo duond buch ODM mondo ket ji duto kanyachiel kendo neni weche duto mantie makelo pogruok e paro olosi kaka joot to oksiko ka gibare wach e nyim oganda. Jotelo manowe party kod mantie party biuru mondo ubed kachiel. Uwuo mokwongo kapok ukiro wach oko nikech weche dwa kirore oko mang'eny ahinya. Mondo kik wabed kaka jomoko ma onge mwelekeo. Mwelekeo no osenyiso en ubed piny uwacho wachu kusewacho wachu tuwuok gi duol achiel
gi jatendu mawacho wachno kaka uwinjuru. Jagoro maduong' mar duond buch ODM Edwin Sifuna bende kaloso e kindeno omedo mako chung' ni en ok obiriwore kod jogo mowacho ni dwa baro duond buch ODM. And as I said at Mzee's burial, it will not be me to wreck Mzee's party. It will not be Sifuna. I made that promise to Mzee, and I want to repeat it here. The advice that you've given, Mama, I want to tell you, there is no one in ODM. It doesn't matter how many times, how badly you've insulted me. There is no one in ODM I will not sit down with. I want to give you that assurance. You have asked us to sit and talk. I am very prepared. It doesn't matter what has happened between us. Jotelo mamoko bende omedo kwayo kwe duond burano kendo nyiso jotelo mondo riwi oganda kanyachiel. Baba also believed in building bridges. He stretched a hand to some of his worst tormentors. And at every point, he was able to heal the country and to bring it back into one. I think it is time that all of us learn from that example and stretch our hand in reconciliation, in building bridges, so that we can continue to have one family that we call Kenya, one family that is called the ODM party, and really one family irrespective of the spaces where we live. This is your Baba's t-shirt. I want you to hold it to the media. And I'm told that you're actually an Arsenal fan. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Karen, Nairobi. Mama Aida Odinga ogoero kamano ahinya ne jo-Kenya duto mowacho ni nomiyo anyuola margi yot e kinde mane iko kar yueyo mare mogik manosenindo Raila Amolo Odinga. Olose pare makare Nairobi. Mama Aida wacho ni oganda inyato mago makaluo nochiwo negi luor makende e kindeno mane gintiere kod kuyo ahinya. Mae kaka noloso. Agoero kamano maduong' ni ji duto mobiro manokonyowa mondo wakaw baba e yo maber. Agoero kamano ni jatend piny, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Agoero kamano ni jatelo machon, ma en Uhuru Kenyatta, gi sirkal mangima kuom konyowa tero baba e yo maber. Agoero kamano ni jo-Kenya, to agoero kamano kabisa ni joluo nikech girito wa maber, giywago wa maber. Agoyo kamano, adwoko erokamano maduong', erokamano. Sao mediteko mama. Wadhi mbele jotelo kachiel gi jopiny oparo migosi Raila Amolo Odinga kaka jalno mano kedo ne piny Kenya e kinde ni maji ne dhialo odiochieng' mar nyuol mare karodoko ni nong'ino rengo higa mokalo. Koke kaunti ma Mombasa, kaunti ma Nairobi, nyake kaunti ma Homa Bay, Raila no dhial ka kwayo pod ichwalo ne jotelo mantiere duond bura mar ODM mondo ti kanyakla matego duond burano. Jafwambo marwa e kaunti ya Mombasa, Joja Oko nigi ler. En nyasi mar hingo odiochieng' nyuol mar mosenindo migosi Raila Odinga, nyasi mane obagi Kikambala e kaunti ma Kilifi, ma bende no yuoria gi jotelo mopogore kaachiel kod jokanyo mag duond buch ODM. E nyasi no, gavana mar kaunti ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir e kind jotelo mamoko ne joramo ni gibiro tayo lek mar mosenindo Raila Odinga mokoni en mar wuotho kanyakla kendo tiyo gi duond buche mamoko. Baba alitufunza ya kwa kaeni na wenzenu muweke mikataba, code, azimio, NASA, yote tulifunzwa na baba. Mimi nawauliza hapa wapwani wenzangu, kwa kauli ya baba, nawauliza hapa wapwani wenzangu, kwa kauli ya baba, Hassan Ali Joho si anatosha mwaka 2032? Ndio imesimama na Nyanza na Western na Kisii kufanya ODM pale ilikuwa. Ukweli ama urongo? Kwa hivyo hakuna kutishana. Tutabanana hapo, waziri, malizana hiyo, akishindikana tuchukue chama, na sisi hatutafanya A na B, tutachukua hiyo original. Hatutakuwa kama ile ya Kalonzo ya nusu nusu. Sisi hatukuwa wafuasi tu wa Raila Odinga. Sisi tulikuwa washirika muhimu wa Raila Amolo Odinga. Sisi tulikuwa washirika muhimu sana. Na niliwaambia watu ambao hawajui,
ukifata sera na siasa ya Raila Amolo Odinga, alikuwa na marafiki na washirika na wafuasi hasa katika jimbo la Pwani chini mashinani. Kata kamano, negiramo magiumo gi piny ok giikore mar tiyo gi kweth makwedo piny owacho, kabende giseyo moko kuom jotelo magituoni chal ni jowuok oko mar kelo pogruok e duond buch ODM. Ikiwa chama cha ODM hakitapewa Ali Hassan Joho, sisi wa Coast, we have to champion another political pathway. Na hatutaogopa hali vile ilivyo sasa hivi kwa kauli ya baba. Je, tuseme Ruto tosha kama alivyosema yeye, Kibaki tosha, ama tuende kwa wale ambao kwamba upande mwingine ni wa kabila? Unajua watu wengi wanapenda sahihi, mpaka siku nyingine nilisema could it be that someone see a contest. Mimi ndio niliongea na baba mwisho. Mimi sijawahi kusema, because it doesn't matter. It doesn't matter who spoke last. What matters is how you carry what Baba gave us over the period. Nyasi maket kod manone bende obage gweng' ma Fedha e kaunti ma Nairobi, kuma riwruog mine manie duond buch ODM ne joramo ni giikore mar tiyo kanyakla kendo neno ni gimedo tego duond burano. Kae ne ging'ado kek kaka rapar mar yango higni 81 masani ne Raila dhi rwako kadiponi ne pod ongima. Piraboro en mutieke piny ka, achiel en malo, to wawacho ni wan kaka ODM wahero baba, to kendo baba oweyonwa party miluongo ni ODM, to party no baba kata itho, lakini party ni to warito piny ka. Aheri ahinya kata idhi kamano to pod wan kodi, to wan e chama mar ODM mani wenwa ok bi kethore, wan kaka wamama mar shinani wantie, to min piny mama wa ma number 1 pod ntie, ok wani atima nikech mama u kapok otho, dong pod untie. To e kaunti ma Homa Bay, jaod bura mar kaunti no Laktar Joyce Osogo Bensuda ne onyiso jotelo momako lemo mopogore e duond buch ODM mondo mi omakre kanyakla kendo giwuo gi duol achiel kaka yor chiwo luor ne mosenindo Raila Odinga. As ODM party, I'm one of the members in ODM, and I want to encourage the ODM fraternity in the spirit of Baba and his good values and principles of Orange Democratic Movement. We must remain strong and united. And this I'm reminding you on the 81st birthday of His Right Honorable Raila Amolo Odinga. George Aoko, Ramogi TV. Kata odoko ni hik mare notimore chiegni dweche 3 mokalo. Mokuom jopiny kod johera mag mane enogai mar ODM Raila Amolo Odinga no chope paro wuon mare makao ka Jaramogi mar dhialo odiochieng' nyuol mare mar higni 81 kagi wacho ni mano en achiel kuom yore mag dhi nyime gi ling'any ma jatelo no weyo historia maduong' e paw siasa. Aka Steve Bikolero no amoko kuom jopiny mano yore nyasi no oko kuku mar ODM mondo many yore mag tieko mutni masani nenore e kind jotelo duond burano. Tarik 7 dwe mar achiel en odiechieng' mathoth oganda wigi ok nyal wilgo ni mar chieng'no ema ne onyuole mane en ogai mar ODM Raila Odinga. Happy birthday to you. Kata odoko ni jatelo nowito ngimane dwe mar 10 higa mokalo kendo hik mare timore e thuolo mar ndalo 7. Moko kuom johera mage, josiasa kod jopiny nomolo kang'o ka Jaramogi odiechieng' ma kawuono mar hingo odiechieng' nyuol jatelono mar higa 81. Wamor bondo ka nikech wa celebrate birthday mar Baba Raila Amolo Odinga CGH. Wa celebrate kwa ng'eni wan gi lit nikech nyocha wewa, lakini wang'eni kawuono spirit mar jakom nika bondo ka kamoninde. Egini wabiro kaka jobondo gosiepe Raila mwa pinje duto wan ka. Jaramogi Oginga Odinga kod joge te nyithinde te emomiyo Kenya nitie kama Kenya nitie ni, emomiyo wan gi peace. Gise sacrifice nwa gikelonwa devolution, magikelonwa wuoyo makata koro sani ji wuoyo media kata ji wacho ang'o. To ang'eyo malong'o ni baba kanotho pod wamon ji mon mopogre opogre. E kindeno
ne gipuoyo kit telo mane Odinga onyiso piny Kenya kuom thuolo mar ariya gino magiwachni nyaka dhi nyime. A man whose words of wisdom inspires many. A man whose very life is a legacy to us. A man whose leadership has changed the landscape of this country. A man who was just, truthful, accommodative, loving, honest. Machielo ne gikwedo mutni masani koro neno e duond bura mar ODM ka giwacho ni duond burano onge kod fuok moro amora ni mar ongirore e bwo ogai margi manyien Dr. Oburu Oginga. Tungni muneno matindo gieki ok gin ni gimoro tie malich ahinya. Ena ni nyithindo pod mon mopogore, moro pod dwaro space, to wang'eyo ni ODM pod nitiere imara. Wantiere gi baba manowewa e lwete, ma baba nyowewa lwete, ma en Dr. Oburu Odinga. Ka ot niga gi weche matindo mana kaka ute wa wan gi nyithindo. Magi mana auka makalo, tang'eyo ni odwa ni en ot mochung', en ot ma onge gima biro yiengo. Jopiny go bende nokwedo jogo mago anyuola mar Joka Odinga e mbui ka gikwayogi mondo gikonji e kuyo kanyakla. Twakwayo jobondo duto gi jopiny duto gibed gi mor kende, lakini gilem nyaka familia mar Jaramogi Oginga Odinga. Gilem ni Mama Ida masani en Chiliel. Gilem ni ji duto masani wito gik maricho richo kuom familia ni. E kindeno jongolo mosebedo kamoro oganda e liend Odinga nosingo mar dhi nyime gi goyo orutu nyaka chieng' moro liend Odinga duon ni mar mano en achiel kuom yore mag yogo jatelo mar Andiga. Asebedo ka koro nyaka ne baba to katimo entertainment wa mwatimo warwako welo mopogore opogore. Kendo odiochieng' ma kawuono nwatimo birthday ma baba, wendwa manyalo biro, oganda manyalo biro, kendo washerekea maber ma waparo ni kama baba nitie en bendo donko mor. Koro kane wabiro kar kaendi to ne wabiro mondo wa revive our cultural heritage music mana molo hero. Amno ne ja culture. Ora ne ja culture. To mang'eny adwoko ni mana Mama Ida Mos makende kaka nyaluo manyako majasinani mosebedo ka owito chuore to pod otegna tega. To wamedo mondo wabwa tege kendo wabuk tiende kabisa. Mar ariyo, culture is money. Agwambo no ero culture. Agwambo no ero traditional. Agwambo no ero gimora mora. Culture is money. Culture is unity. Todoko ni endalo mohewo ujumbe 12 nyaka mane en ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kowe ka yweyo mare mogik odiochieng' ma kawuono oganda moting'o wede, anyuola kod johera mage nochopo kang'o ka Jaramogi mar dhialo nyuol mar Odinga ka gihingo higni 81 mar jatelono. Kwayo margi maduong' en achiel mar oganda Luo kod duond burano ero mar ODM. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kamano bende nyakoro Mgajwang' ote nopong'o mbui kotelo gi jotelo mopogore opogore ka bende gimedo ywago Raila Amolo Odinga ka gipare kaka jatelono manoneno ni demokrasia obire pacho kae. Wang'iye mokuom otege mane or e mbui kawuono kine mabende ne paro nyuol mar Raila Amolo Odinga mano mar 81. Jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni kawuono tarik 7 waparo chieng' nyuol mar 81 mar Right Honorable Raila Amolo Odinga, jal mano hero piny Kenya. Kendo nonyiso chiwruok kod hera maonge gikone ne piny Kenya. Bende jatend piny no dhi mbele kowacho ni baba nopuonjowa kinde duto ne piny Kenya nyaka ket mbele ne dwaro marwa wawegi. Bende nowacho ni onge gino maduong' maloyo kwe, kendo onge loch mora mora mane duong' maloyo kwe mar piny Kenya. Odhi mbele kowacho ka nyakoro Mgajwang' ni ne en kod geno kinde duto ni ndalo mabiro bedo maber ne oganda jo Kenya. Ne oyiero kwe ndalo duto to ok tulo. Ne oyiero achiel mar oganda to ok pogruok. Bende ne oyiero geno to ok wito geno. Jatend piny bende owacho ka nyakoro Mgajwang' kano paro ogai Raila Amolo Odinga ni ka waparo nyuol mare kawuono waparo puonj mage mano weyowago kaka oganda mar keto winjruok kendo tiyo kanyakla mar chopo lek mar piny Kenya. Nyalo panyo koro Mgajwang' na achiel kuom lek go gin keto piny Kenya chal kaka piny mar Singapore, en lek mabende koro duto jatend piny ni kod geno ni biro chopo kare. Bende ogai manyien mar duond burano mar ODM Dr. Oburu Oginga noywago wadgi nyakoro Mgajwang'. Owacho kama:
Owadwa mahero Raila Odinga osebedo mapek yie ni ne iwewa. Ne wadongo kaka rude kendo ne wakadho e mathoth ngima. Ne wanyiero kanyakla kendo bende weche mathoth no wacho kanyakla. Omedo wacho ni ne gibedo gi winjruok makare. To kawuono awinjo pek wuoyo kuomi kaka jal makoro onge kodwa sani. Oburu Oginga omedo wacho ni aparo kaka ne chiwori ne kedo ne piny Kenya. Twak mane wathoro bedo godo kendo kaka ne watudre machiegni ahinya. Ne ok in mana nyathiwa kende to ne in osiepna machiegni mogik, mano ma dho ngere otiso ni best friend. E chunya to pod ngima. Mano en ute ma Dr. Oburu Oginga bende sani en ogai ma duond burano kaluwore gi nindo mar Raila Odinga. Duond bura mar ODM ma bende en duond bura Nyakoram Gajwang' manochak gi Raila Odinga wacho ni pod wapari ibiro sike chunywa nyaka chieng' ywe gi kwe jatend duond bura marwa. Mano en ote mondi kawuono tarikni mar 7 dwe mar 1 kama bende ni pare nyuol mar Odinga. Professor Peter Anyang' Nyong'o ma en governor ma Kisumu bende no oro ote mane owacho ni kawuono waparo nyuol mar baba, ok gi nyasi to gi paro matut, ok gi mor kod goyo koko to gi ling ma oting'o weche moko mapek. Wacho na dier ne wayudo lal. Raila Odinga ne ok mana jasiasa e pacho kae kende to ne en jatelo ma humbe no lak nyake Afrika mangima. Wacho ni Odinga ne oyango ni Ouru ok ne yud e yo mayot nyaka ne kedne rite kendo tine nyaka ne nyis chuny motegno mar chung'ne. Ne ochung' ne ratiro kod adier mano bende kaka no tayo duond bura mar ODM. Bende kwa medo ng'iyo otego Nyakoram Gajwang' jagoro ma duond bura mar ODM Edwin Sifuna bende kawuono no chopo e nyasi no. Karen wacho kama nyaka ne wewa chiegni dweche 3 mokadho thothwa pok onyalo kadho lal mari kaluwore gi gima ne in e ngimawa. Adier ok wabiro ywak. Kawuono waparo nyuolni, waparo kitelo mane nyisowa kaka duond burano mar ODM kende pacho kama ngima. Higni 80 mane dage piny ka gin ranyisi mar chiruok kod bedo kod yie ne uru mar piny kod ratiro mar oganda. Nyaka ne wewa waseneno ka moko kuom gigo mane chung'ne gi motegno iwito kucha. Mano en ote mar Edwin Sifuna Nyakoram Gajwang' iwinjo kanyo mutni osebedo kaka mano ma Aida bende onyiso gi ni onge kuma ng'ato dhiye ng'ata be ok oyiene mondo riemb wadgi e pati duto na gin nyithi baba. Mano ote mochiw gi mama. Diere en ote mar wi oganda kendo dwaro mar oganda en mondo mi duond burano omed bedo kod kwe kod achiel mar oganda kaka yor nyiso telo makare kendo riwo wi oganda luwo kanyakla. Gikone ringre mar jarito mano odong' e bwo od orofa mar 16 manolwar e kar dak ma South Sea oresi tok ndalo 6 mar menyo kendo mano kanyo koro ne chwalo jogo ma bende oseyudi nyaka 2 matimore kinde ma jatend migawo malope kod gedo mag ute pacho Alice Wahome koro biro omedo seo sirikand kaunti ma Nairobi mowacho ni nopodho medo mar orofa kata meto mar orofa 4 e odno tok chik. Sinfros Okinda nochopo South Sea. Gikone cheno mar fuko ilowo kod menyo mar ringre joma noiki tok lwar mar orofa ni mar 16 e kar dak ma South Sea Nairobi orumo tok ringre mar 2 kendo mogik resi. Our urban search and rescue teams have managed to recover another unidentified male adult from the collapsed structure. With this recovery, the 2 suspected victims have now been accounted for. The relevant authorities are undertaking the necessary processes, including identification with dignity, professionalism, and respect for the affected families. Sirikal koro yango ni thoth chenro mapile alwora mar kar dak ni koro dhidhiyo nyime kaka pile kado bedo ni chenro mar timo nonro matut pod nitiere lweto bila. At the most appropriate moment, the incident commander will declare main search and recovery operation formally closed and hand over the scene to the investigative authorities for further processing. The government of Kenya remain committed to ensuring accountability,
safety, and the implementation of lessons learned from this very tragic event. Jatend migao mar lope kod gede pacho ka Alice Waomi Seuten County ma Nairobi kuom puodho meto mar orofa 4 ewi 12 ataro mar chik. The county did the last maybe nail, put the last nail on the, what do you call it, coffin, because they approved 4 other floors. When the building is being completed, that's not how we work. That is not how work should be done. And those approval by counties, they may want to defend them, but that is an area that we shall tell the public what happened. Nasikia kuna mambo hapo ambayo ilifanyika ndio approval ipeanwe. We are going to uncover some of those things. We will expose you. Wamo yangoni report mar masirano ibiro pedhi elela kendo joma yudgi ketho ibiro kawne gi okang' mager mar chik. Upon receipt of the report, it's being processed very fast, but we still cannot, we must ensure that we have every important detail to enable us hold some people accountable. I have a strong feeling that we will hold some people accountable because a building that is professionally built with the right material is not supposed to collapse and kill people. Sirikal kore jiwo mondo non matut ute migero e pacho ka mondo mi ogeng' masira maket kod mano. High rises coming up in this country, but if they are not checked, we are going to have, and see very serious disasters in this country. So I would like to urge the ministry to ensure that all the construction works in this country conform to the regulations and the standards. Because otherwise, a lot will go into loss. Human lives will be lost. So basically, I would also like to appreciate. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kweth makwedo piny owacho mar Kenya koro wacho ni gin kod kiawa gi duol matayo yire pacho ka IEBC. Ne gilose liendo wuon jaod bura ma Kipiriri Wanjiku Muhia e gwenge Manyandarua josiasa go kama oting'o Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Justin Muturi to kod Eugene Wamalwa. Na wacho ni IEBC chano gajo yiero mar higa manyien mar duoko jatend piny Kenya William Ruto ya PC. Bende gimedo ni chich margi wuok koda kaka IEBC notayo yiero madundo manotim higa mokalo. Americans are following their best national interest. Pesa zao ziliibiwa kutoka Marekani zikaletwa Kenya. They are following those people. Wakifuata sio Rigiji, si Kalonzo, si JB. We want to assure Somalis and every other Kenyan who are not criminals, that we are together. Mimi nimeongea juzi ya kwamba iko mall iko Isili ambaye ndio inatumika kuleta mchele kuangamiza wakulima Mwea. Nimeona wajumbe wamekutana kusema ati mimi nimeingilia hiyo mall. Mimi sikutaja jina yake, sikuwa naijua, wenyewe ndio wanataja. Sikujua mwenyewe, wenyewe ndio wanataja. Sikujua ametoka jamii gani, wenyewe ndio wanataja. The guilty are afraid. Sisi hatuna shida na jamii ya Wasomali. Mtu mmoja akiiba, the community of Somali is innocent. Lakini vile vile lazima mjue ya kwamba sisi kushinda lazima tuwe na IEBC, lazima tuwe na referee aliye sawa. Juzi tumekuwa na by elections na tumepata ya kwamba the new team ya IEBC walikuwa na mtihani kidogo. Uchaguzi mdogo pale Malava, uchaguzi mdogo kule Mbere, and they failed miserably. Wakayomo kongonya koromga jwang chenro en oimorero kama na henya kumketera Mogi TV. Mwalimu Faith Mzomo kantiere Malinde wacho ni happy birthday to Baba Raila Molodinga. Wacho ni baba noyo wa maleto pod late nyaka sane yueyo ma okruma Meruoth.
Eno bende ote omedo wacho ni jo ODM owere gi weche mibayo kata duokruok e lela. Gimany ka ginyalo winjore mondo mi giwuoth kamoro achiel. Mano ema be oparo ni nyalo bet maber ne baba kumora mora ma intiere. Eno bende ote kanyo mar min pilot Mandhiwa wacho ni oparo Raila Odinga kuom kelo kue e piny Kenya. Wacho General Filo gengo kanyo kantie Mombasa. Awiti Jarodi wacho ni entiere kodwa e chenro. Kaito wacho ni Pastor Joel wacho ni chuny baba omed nindo kama okue. Jack Jawarianda ni kacha ka in Warianda Beach. Eno Adinga Yeya wacho kanyo ni gin go chieng Bungoma. Gin bende giango chieng no mara paro ngima baba. Neno te mar min pilot wacho ni Raila Odinga no oketo Kenya obedo kod kwe. Pasa Juma Rundu bende wacho ni jotend ODM dwa ketho chama bang' tho Raila nango gibed piny mos mondo gilosi. Haya, medane no Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni en gi mama gi Christine Oniala wacho ni ote en do ODM mondo wacho ni ODM pod pek jotelo many weche manyalo gero kende kik giwach weche manyalo muko. Kaito wacho ni poch gi pak ne Mili Gesa ka chiel gi mama Aida weche gi magiwacho gin weche ma gero party. Ozum Kapita wacho ni Happy New Year. Kaito wacho ni chenro onene yo makare gi Victor Bura gi Caleb. Kaito wacho no wuoro mana jo ODM. Baba noweyo wae broad-based government gi weketo chama gi koko. To wacho moyier manganario pario kod abeyo. Chenro eno yimore med olo ote magi Nyakwaro Mgajwang oyo maten kikidhi mabor. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon, mondo ne ondhiye ka niketo gimomi luongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo, ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge adiera. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Higa mar 2025 Nyakwaro Mgajwang osebedo higa mapek ahinya to ne oganda luo. Bang' wito gai Raila Amolo Odinga wateo mondo wawuothi kendo wadhi mbele kata tek kamano. Kwachako higa 2025 hakwayo ni hayo makare to moloyo wawuoth kanyakla kaka oganda nikech riwruok marwa etekoa. Happy New Year 2026.
Machiegni kendo Nyakwar Mgajwang wadhi mbele gi chenro mar oimore atere nyaka kaunti ma Homa Bay kama obila e kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi nono nek ma koch ma japuonjre manyako manotimo penj mag grade 9 manyoyudi ka onegi kendo ringre Ojwang e bungu e gweng' ma Chamakoa Kasgunga e kar chung'od bura ma Suba North. Aka ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa familia mar japuonjre no ywak e wi kit nek ma koch manotimne kendo gidwani obila omaka chije ma itudo gi nek ma kamano. Rumbi mar lit gi kuyo okwako dala gi japuonjre Fedona Wuoro Chieng mane otimo penj mar grade 9 e skul primar ma Wanga e Kasgunga Suba North bang' kane onege konek moro magalagala odiochieng' alanga kane owuok odhi rego e chiro ma Kirindo. Min japuonjre no Mary Ochieng wacho ni nyathino ne owuok kadhi rego Jumapil kar saa 5 mar okinyi, kata kamano ne ok oduogo pacho, gino manomiyo gibedo kod chich kendo chako luwo ndache e senta ma Kirindo kama ne odhi rege. Nawe dala kako loso oduma mondo odhi oregi, an bende nadhi kowadwa moro no nditi. Aduogo odhiambo gimoro saa 11:30 tayudo ka ripode onge ni no oseduogo, nodhi rego gimoro saa 5 mar okinyi. To ka duogo ayudo jowadgi manodong' dala ka, to kona ni owadgi mane gidhigo mane giwuogo ka gidhigo Kirindo, owadgi notelo mbele ne ten nodong' chien. Koro owadgi no kadhi Kirindo duogo, to duogo yudo koduma opukre e ali moro kanyo. Koro owadgi no koyudo gigi to biro go dala. Koseduogo go dala kae ma koro gichako fwenyo go ni nyathigi no onge nikech nowuok nodhi rego to yudo koduma opukore ma yudo fuko ne gi filota gi gima no otwe e pesa, tamba mano otwe e pesa. Miyo no wacho ni bang' wuotho kendo menyo kuom seche ne gipoka giromo gi bando ma nyathino ne dhi rego ka opukore e tie bungu moro ka fulota konchiel manorwako kod gik mamoko bende ne giyudo machiegni kod bungu no, gino manochuno mondo gidonji bungu no bang' remo kayogi kama ne giyudo ringre ka Ojwang bang' kane osenege. Ka koro familia mar nyakono kwayo sirikal mondo oyie konygi e timo nonro matut mar ng'eyo gima ne okelo tho mar nyakono. To kochakore gi kar kanyo gimoro noyware piny miweno oywa ng'ato. Koro kar kanye wachich go ni bin kane ng'ato timone gima rach to en ema oywaye kanyo no. Koro wachako manyo gi kanyo gi kama ni gimoro oywaye no. Menyo nyaka seche mang'eny ma kogiko odhiambo otieno saa 5 ne pod wamenyo. Koro otieno saa 5 ema wadhi wayude godo. An mana chiliel ma chwore nosetho nene ma nyithindo ge manya dongo. Koro ka sirikal nyalo konya to gikonya mondo ayud ratich nyathina no mondo oyudre. MCA ma Kasgunga Wuod Nura Odongo mane otimo limbe e dalano ne okwedo nek makamano kane okone tendo bila sub county ma Mbeta mondo otim nonro mapiyo mar mako jogo eko matudo konek makochno. Tim motimore ni kabisa ni otim moko ningo timre nyocho timore Waundo kendo koro ochako timore ka. Wadwaro ni mondo jo sirikal odhi mapiyo piyo, the DCI, the NIS and even the uniformed police mondo wayud ng'amo timo gini mondo adiri ong'ere mondo wang'e gima omiyo timo gini. Jalup Commissioner Sub County ma Mbeta Peter Mutiso okone obila ma okwach kisane koro kaso nonro margi mar mako jogo manonego nyathi ma nyakono ka okone kit nek makamano nyaka koro gitieki alworano kendo jiwo jopiny mane kon maling'ling' mondo chiwnegi mar konyogi e timo nonro. The pattern is so disconcerting because just recent, late last year we had got incident at Kamsama. Similarly, where a young primary school kid was also murdered in similar circumstances. And earlier in the year of 2024, there were 2 incidences at Rusinga Hill where 2 female persons were found murdered, and also similar instances. Any information that could lead to the arrest of the culprits should be volunteered as soon as possible. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Tanpiny Kenya William Ruto no bagoro momatwa kewi okenge makedo gi kuong kod yedhe ma oko puodhi. Romo mano bage ka jot majatend piny bwa ma Nairobi. Romo no ne geto kedo gi medruok tiyo gi yedhe go e pacho ka gino moserocho ngima oganda mathuth. Jatend piny oyango pek ma yedhe go osekelo e pacho ka kowacho ni ma osebedo hinga e dongruok mar piny Kenya e yor uchumi.
Bende ogolo paro mare chugo chike matayo uso yedhego kaachiel gi siro okenge mathiro tiyo gi yedhego. Romono noyuore gi jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen, jagore migao no Dr. Raymond Omolo, ogai mar obila Douglas Kanja, jatend DCI Mohamed Amin, jakom mar Nakada Stephen Marori e kind jotelo e migepe mamoko. Mokuom johala ka timo ohala maluthuli e boma Nairobi ywago lal tok mach manyomuoch nyoro wang'o kuondegi mag ohala kod mwandugi. Kaluwore gi sub county commander ma Nairobi, onge jal moro amora mosefweny nowito ngimane masirano, kendo gitimo nonro margi mar fwenyo adieri kata gino manyo kelo muoch mar mach makamano. Josim mach ma oko nyasi majno bende oywago kido molos godo kar ohalano, wera ni en gi kamoro achiel mar donjo kod wuok, chal makoro omiyo tich matek e siyo majno, kaluwore bende ni nochako muoch tieng' mar ariyo tok ka nosesime e okang' mokwongo. Jogedo magero ute e Nairobi County aswa kuonde ma itime ohala machalo kod Luthuli Avenue kae, wakwayo ni mondo gibede ka giketo accessibility bedo mayot, kaka ng'ato nyalo donjo kaka mach owuok ni, kaka inyalo access kuma mach wang'ie. We are investigating the cause of the fire. We have received information about it. We are yet to verify. That is a process we must undertake. The stalls within the first floor are compartmentalized. They are compartmentalized by sheets of metal, and this one is becoming a challenge to get through. The smoke was contained in one area because of that tunnel. No other exit. That was the first challenge. But all in all, we made it and we extinguished the whole fire, the whole floor. But now, around 3 in the morning, it reignited again. There was a challenge with 2 shops. One shop was having clothing, and the other one had electronics, especially these batteries. So the smoke was very, very intense. Migao mar thieth Aden Duale onyono piny ni ok obichoko ke ogirimiti ma kindgi kod jochiw thieth ma clinical officers mar nitend jochiw thieth go pok obedo jo adieri e wi kwan jochiw thieth mane okawo pachgi. Duale owacho ni winjruok ma kamano nyiso jochiw thieth 150 kata obedo ni nitiere mokalo 7 matiyo counties kod mago matiyo kuonde mamoko kaka Efinya Kidi leronwa. Mara par kod auchiel mar ng'anyo margi, jochiw thieth ma e bwo mabul mar clinical officers nochako wuok oko kendo chopo e ndara ma medo sundo piny owacho kod tend migao mar thieth mondo chuo kogno e winjruok mane gibedo godo. Kaluwore gi tend clinical officers, piny owacho kosebedo ka miyo pek dwachgi kendo gibiro dhi nyime gi ng'anyo margi nyaka kanyo machop dwachgi. As we always say, our most comfortable place to be ni pale tumeketi tunaona mgonjwa wetu, tunatumia ujuzi wetu kuhakikisha ya kwamba wagonjwa wetu wanapata nafuu. Lakini wakati tunaletwa hapa, wakati tunafanywa kila wakati tunaandamana na tunakaa nyumbani, hata sisi wenyewe inatuadhiri kwa kiafya ya akili. Korka kore, jatend migao mar thieth pachoka Aden Duale owuok oko mager kokwedo keto e tim winjruogno kendo wacho ni ok obichwoyo koke kata keto sei mare. Ma kaluwore ni winjruogno nokawe pach jochiw thieth maromo 150 kata obedo ni nitie moko ma hawa 10,000 matie counties kod ute thieth mamoko. The CBA that I am to sign, which is ready, is a CBA of clinicians working at the Ministry of Health. And there are only 150. In the counties, we have got over 7,000 clinicians working in the 47 counties. In our referral hospitals, we have over 410. In total in our country, we have 33,000 clinicians. When they were negotiating, they only negotiated for 150. So even the law, I mean, it's going to be very discriminative. If I sign for 150, and even the 410 in my referrals,
are not enjoying this collective bargaining agreement. Duale omedo ni yono mar tieko ng'anyo jochiw thieth mag clinical officers en bedo twak koten jochiw thieth go twak maketo weche duto eler. The bone of contention here is risk allowance, which was at 3,000 and now we have taken it to 7,000. So the document I have for the 150, which I can even sign tomorrow, is for only 150 clinicians working for the Ministry of Health. But as a Minister for Health, I am in charge of all healthcare workers, including the 7,000. So I have told the leadership here, you go consult the Council of Governors, consult the board and the management of our referral hospitals. Let us all agree we move it from 3,000 to 7,000. I am a man of dialogue. And please tell them they can do as many demonstrations as possible. Ultimately, they have to come to the table. E weche mag jochiw thieth mane ondikie buorak mar COVID-19 kata Universal Health Coverage, Duale wacho ni sani ichulo gi kaluwore gi dwaro maduol marango weche osara. Ne jogo mane ondikie orak mar Global Fund, ogirimiti margi ok bi kete sei madhi nyime gi tich. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi e kaunti ma Siaya kama od bura ma kaunti ma Siaya kwa mondo mi oketo kenge makare mane one chik mane gikalo masiro mond liete ochako tiyo mapiyo. Otema kama ochwal ko Tabitha Ogutu manjata tije riwruok masiro mond liete ma itawo ko Senator ma Siaya Oburu Oginga. Ogutu wacho ni mond liete kaunti ma Siaya pod kale midhiero kata obedo ni chik no puodhi higa mokalo. Kata kamano MCA ma Siaya Township Ward Obiero Tari no singo dhoge ni kaka jo od bura gibiro neno ne okenggo madwarore oketi e tim. Wabiro ni mondo wakony jo mamine mawon pere gi bendo sewegi kaka wasebedo kwa timo e wards mamoko e county ka. To kawuono be aneno ka mheshimiwa Otare bende temo jiwo jo mamine ma deno ni mondo ruodhi. Ni ntie bill moro be mantiere county assembly ma Siaya kacha ni wateme uru matek mondo bill ni ochak tiyo gi policies mondo miye teko mondo chiruoth ochak neno faida ne nikech gini dhi konyo mondo ruodhi duto ma Siaya tada na wach mondo ruodhi ne chiruoth kik bed mana no bet ni kwecho kwa mi matin kama tibende tim mari watia matek. The videos osebedo neglected nyaka nene lakini the empowerment makoro gitimo sani ni kata mwatimo ni ngima boro minyon koro widows ma Siaya bro bedo ka gibe gingen gibe kare gibiro recognize i system ma sirikal. Koro adwoko ngero kamano kendo namora wachako gokinyi kendo angen pod wabro dhi kwa tegre mondo mi wanen gigo chopi wange kadwarre. Gibilimo wakawuono kendo gikelonwa pesa mar table banking. Osebedo mapek kuomwa kaka mond liete nikech in midwa ni many kaka nyithindo chiemo, in midwa mondo imany kaka nyithindo somo. Koro wamor nikech bil manyocha okalni koro wachako neno nyakne nikech wayudo pesa makoro wadhi timo go table banking. Obila e kaunti ma Homa Bay osechako timo nonro ewi kuo manotimie apise mokariyo mag sirikal mantie log tich mar tesend obila e sub county Mambita. Mane jomaundu okwale masinde mag computers adek. Jomaundu go nomonjo ma oturo apis jatend obila mag okwach kich e sub county Mambita Otieno Manyoro manyogi kwale computer achiel kendo turo apis mokiyo kode ma jatend jomin buche e doho ODPP kama ne gikwale masinde ariyo mag computer. Kaluwore gi report mar obila, jonjorego nomonjo apisego Otieno kama ne gituro dhoudi ariyogo ka gitiyo gi chuma kendo kwale mwandu. Matimore kata obedo ni apisego irito kuom seche 24 gi obila. Gisani apisa 4 mag obila manyo rito apisego e kinde kuono idawo dhoggi. Chelo nyakoro mgajwang janyuole skunda jigiwegi ma Chemelil Sugar Academy mayudre Muhoroni sub county sani koro buogo maradhi edoho. Kalore kod kaka itawo skuno masani nitie lwet kambi mara Chathi Group mane oyudo rak matawo kambi sukari ma Chemelil. Janyuolgo wacho ni ok gimor kaka
jaket mwandu no taos kuno kendo gidwaro mondo midoho ema othegi ni mar buche magisego ko joket mwandu go senyuogo onge olewo mora mosenyuolo. Giwacho ni tend kambi manyien no yande ochungo jopuonj kod jotich ma Chemelil Academy tich kanyaka sani jogo ma oseduoki e tijno omiyo rak manyap e yor chudo. Gimero ni Chemelil Academy na achiel kuom skunde matimo maber e pinje e alwora ma Nyanza kendo gibiyie mondo mi otaye marach. And in today's meeting, we've tried reasoning with them, and that has failed. So the resolution today is we're going to court tomorrow, basically to have the courts interpret for us what it means for them to have their list. Does their list include the school? Does their list end at the Sugar Company Limited? Because once we have that done and identified, then we'll identify a way forward. So we're asking all our parents out there that tomorrow we will communicate to you when schools is opening, which is in this week or early next week, but the schools will open. But we're also following up on legal issues just to be able to have this resolved once and for all. My child is at home. Instead of my child being in school, I'm the one who is in school. It's really disheartening because basically I've left my things. My work hours, no one is paying for it. Coming to address something that I think the management ought to have addressed long time ago. The children have been well in school. My son is in Form 4 right now. We've been here since Form 1. Nothing has ever interfered with their stay in school. So it is only the time that the lease was granted to Kibos Sugar that all these problems started. Wakayo machielo nyakoro mgajwange chendo ni mar oyimore kauli Bernard Mano Sergeant County man Migori wachono paro baba Raila Odinga kaka notelo ne oganda mar Luo maber kod jo Kenya bende te kendo wacho ni no hero kelo kuseche te wacho kanyo ni kane weche tek piny Kenya to en mano kelo kwe chuny babo yugi kwe. Jabez Isaiah kantie Kanyaluo Karachuonyo wacho ni lit nende nikoro wa celebrate birthday mar baba to oonge wacho ni Nyasaye mad medo chuny oganda anyanya to oganda John Nagi kuom lala ma bende ne wayudie pacho kae. Eno bende Chef Walter onyisa ni happy birthday ne baba ka paro godo mise motegno mar siasa manokelo jotelo mag ODM mondo jiwa achiel mar oganda kaka baba ne dwaro en kanyo gi familia mare gintie dala mar Homa Bay kama na hinya Walter. Jaro Soja wacho ni happy new year, happy birthday to baba Raila Odinga. Joma wacho ni Ruto dwa kwalo mbulu gin jomo seluro yiero kendo giseluro Ruto wacho ni nyis joko galo duto ni girom Kisi Jumapil mano Green Chief Army kaeto wacho kanyo ni ntiere kod wa chendro erokamana ahinya Jaro mano siep Dr. Raymond Omolo bende aneno kanyo ote mano mor kae gi au Kidibo kantie Ulanda jotelo modong' ODM kik uwe chama kethre wacho ni mikae mare kantie Ulanda gintiere go kanyo alori wacho kanyo ni en bende weche gichopo ne yo makare entiere county ma Migori mora ahinya kaka weche gidhi kaeto wacho no gando med mananyayo kwe pacho kae kaluwore ni nindo mar Raila Odinga kik bed ni ema kelo pogruok e kind oganda to bed gino makelo kwe ne oganda e pacho kae nyakwara Mogajwang bende aneno kanyo ote kanyo mara chogo wacho ni en chogo wacho ni entiere kodwa kaeto wino Janabi kantio yani Masai wacho no Luoch Bon kantia Rambe gintiere go kacha gino Ramogi TV iko achiel mar oganda anyane oganda lwe kinde ni mabende kori paro Raila Odinga. Kotis Agri wacho ni entie Meru wacho ni Meru kono be weche gichopo ne yo ma owinjore kaeto bende Stefina Aago wacho ni entie Kisii wacho ni en bende Kisikono okete manera Ramogi TV kaeto Godfrey Onyango to wacho ni gimalitne en ni baba koro onge chuny baba omed yu kama okwe we matanya kono Majwang wadwa kod mago mag tuke kikidhi mabor. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up.
Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikuongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Dial *812*784# to get a classical as your skiza tune. Bang' weche liekore matungni e duol matawo tuke pacho ka FKF ewi telo to kod siasa gi ywaruok e kind jakom mar FKF Hussein Mohamed kod jatije Harold Ndege ewi dwaro thicho oko e kom ndege. Gikone to duolno kokadho kuom jakom mare oluongo romo mar kukuno. E barua ma ogolo odhiambo ma kawuono, jakom mar FKF Hussein Mohamed oluongo romo mar jokanyo mar kuku matawo FKF, romo moyango ni biro time e yor mbui tarik 15 dweni kochakre saa 5 okinyi. E romono dwaro mar thicho e kom jatije mar FKF Harold Ndege omi pek kachiel kod yiero jagoro mongiore manyien kutenre kod pend chike adek matawo weche tuke kod duolno e pacho kae. Ywaruok kod weche mag tungni gi pogruok mag siasa osebedo dho johera mag adhula jumbe mokalo. Karo makama igeno mar biro kete ler kendo twak e pogruok gi ywaruok moseneno e duolno. Kama chela ni tuke mag adhula lig maduong' e pacho ka, club mar FC Leopards oidho kendo nyaka e thuolo mokwongo e chung' ma timbe toklo club mar Nairobi United gonde 2-0. Naibos noloyore kendgi e dakika mar 20 mano otero tuge yweyo ka FC Leopards ni nyime gi gol 1-0. Mana kodong' dakika 20 to tugo rumo, jatugo Kelly Madada no omedo ne Chui gol mar 2 mano omiyo gi points 3 duto. Gor Mahia omako thuolo mar 2 ka gisetugo tuke matin kipimo gi FC Leopards e kinde ma Kakamega Homeboys nitiere thuolo mar 3. Wamejiita mkutano baada ya goli la kwanza. Bendera Ingwe ipo juu. AFC Leopards, ours forever. Ingwe Yola ya Machere, kona yake Tyson Otieno Tai anaicheza pembeni. Julius Masaba Ma7 Bebeto ametoka kwanza.
Kelly. Boniface Kweyu. Samuel Senyonjo. Kelly Okonji Madada amejitangulizia. Kelly Okonji Madada anabebwa juju. Funulu Nzira asali na maziwa mtupu. Utamu utawamaliza wanachui. Salimali anakatiwa mauna na Kelly Okonji Madada. Jenzi wanatisha hawa. Tielo mar quarter finals e tuke mag pinje Africa AFCON 2025 madhi nyime piny mar Morocco osechan ka jotugo biro rakore mar manyo tiko madonje tieko tielo mar nus finals. Timbe aboro